Jopuonjre madwaro donje kuonde tiegruok mag weche thieth Kenya Medical Training College koro nyalo oro kwayo koluwo mbui mar duol mochung'ne kepo e kuonde tiegruok mamalo KUPS. KUPS oyawo thuolo makama odiechieng' ma kawuono tarik 22 dwe mar 7 ka kit somo 30 oseikore ne joma diher tiegore e weche mag thieth. Chenro mag somogi ni e kidienje mag certificate kod diploma. Moko kuom kit somo e bwo tiegruok oting'o community health nursing, thieth mag tuoche obwongo, bedo nyamrerwa, lony mar wayo jotuo e kind lony mamoko. Thuolo ni en mar jogo manotieko penj mar KCSE higa mar 2013 nyaka 2022. Tarik mogik mar oro kwayo en tarik 4 dwe mar 8 higani. Jogo madwa oro kwayo mar donjo kuonde tiegruok 83 mag KMTC e pachoka nyalo yudo chenro duto e mbui mar studentskups.net.